Kapiny ngima hingo odiechieng' mar jiwo chenro mag rito alwora, World Environment Day, joked alwora e kaunti ma Homa Bay oywago medruok mar chido ma nam Lolwe kaluwore gi jwelni kod chupni mag plastik ma ithoro witi e nam Lolwe. Mar Wali Abich nigi ler. Tarik 5 dwe mar 6 mar higa ka higa, piny ngima hingo odiechieng' mar alwora kod yango okenge mawinjore bed ni iketo mar konyo e bero alwora, ka thoro mar wach ma higani en kedo gi chido mar alwora mikelo kod plastik. Taka mag jwelni mithoro witi e kuonde mopogore osebedo ka ketho alwora kendo hinyo kata ngima lee modak e pi, ka jogo makelo ne alwora makare e kaunti ma Homa Bay wacho ni chupni mag plastik mithoro witi e nam Lolwe ka ok otieki to biro ketho yuto mar nam Lolwe kendo hinyo kata ngima lee modak e pi. Kendo king'iyo kuku mar wach mar higani en goruok gi jwala. Wanyalo yude mana kowuok oko ma number 1 wabedo kod recycling plant kata kuonde miluongo ni material recovery centers. Kuonde gi iyudo ni koro wanyalo pogo taka mek jwendni iketo yore, taka mek kalatasi iketo yore, taka mek chiemo iketo yore, mondo taka ka taka iloso go gima onego bed ni ilosego. Onge kaka blue economy dhi timore makare ka taka pok donje nam. Sani nambwa mar Lake Victoria ni opong'o jwala, kendo iwacho maber ni jwendni manitiere i nam kanyo oloyo kata mana rech manitie iye. Ang'o miyo wacho kamano? Jwendni nodonjo modhi odino kuonde ma rech nyuole. Kata in dhano ok di yue ei jwala. Moko kuom dhowedhe manitie kaunti ma Homa Bay bende osebedo kochido kaluwore gi pige mag minyaga mamol kadonjo e nam Lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi, ka jwelni kod chupni mag plastik mipuka oyaye bende donjo e nam Lolwe kendo keto chido mar nam, ka jogo marito alwora koro dwa ni sirikand kaunti obed gi chenro makare mar keto kuondego eko minyalo kete jwelni kod chupni mag plastik kaka yor konyo e rito alwora kod chugo thuolo mag tije ne rowere. Nyocha koko Madaraka Day. Madaraka Day mano ntiere kod ji mang'eny seriously manyicha welo mancha nodonjo Homa Bay kae. To kama welo donje ng'eni chilo nyaka bed mamalo, especially jwendni mancha ne ji notiyogo. To jwendni gidhi kanye? Kwayowa maduong' en ni mondo wabed kod circular economy kata mwandu marundore e weche mek rito taka. Solid waste management poko chopo kare. Wasabedo kwa dhie public participation kawa wacho ni allocations mag environment odhi ka ng'iyo kaka wayudo dumping sites, maybe mago dhi bedo spaces ma wakeini gi jok matindo nyalo bedo innovative. Plastic inyalo wilo los go gik moko. To kaka wacho ni ji onge tije e county wakae to county waka kende, maybe plastic no inyalo tigo mondo wane creativity mar nyithiwa. Bende gikwayo jopiny mondo okaw ting' mar rito alwora kendgi, ka jogo modak machiegni kod dhowedhe bende gidwa ni okonygi rito nam Lolwe ka giweyo tim mar bulo jwelni kod chupni mag plastik e nam Lolwe ma osebedo ka hinyo ngima lee modak e pi. Sami ng'iyo community kuma wadake, ng'ato modho gi pi, imodhe pi gi chupa, chupa ni otere kanyo, chupa ni iyudo kowit e street. Makwayowa makende en niya, wakete maino mang'eny e loko pach jopiny kako onego bed ni wa handle plastic waste. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. En thuolo mwachako kao yo machielo no ka Tobias Owino wacho ni entia sembo ojelo